Machiegni kendo. Higni 10 ka gavana ma Homa Bay makoro wuok e apisi Cyprian Awiti osebedo katayo kaunti no. Jopiny koro palo mopogore opogore wi kaka chenro mag dongruok osedhi nyime higni 10 mokalo. Kod geno magen go kuom gavana masani donjo e apisi. En higni 10 sani nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pacho ka counties mopogore osebedo ka dhi nyime gitayo chenro mag dongruok mar bero ngima jopiny. County ma Homa Bay ma en county namba 43 bende osebedo ka dhi nyime chakre 2013 e bwo gavana Cyprian Awiti makoro tieko tielo mare mar ariyo apisi kaka gavana. E kinde mane gavana Awiti donjo e apisi ne en kod singo mathoth ne jodak mar bero ngimagi kamutingo bero sekta mar thieth, keto county bedo kod chiemo ma oromo, gero kembe mane nyalo chugo thuolo mag tije ne rowere e kind chenro mag dongruok mamoko. Moko kuom jopiny wacho ni kuom higni 10 onge chenro mag dongruok malich ma giseneno. Chenro te mag dongruok mano chake maber ka te onge mochup kata mana nus. Kwang'yo kigoto odong kaka en animal feeds mane maber ka kochia factory machako mama nas onge. Gimana project mane chako mana mar yudo pesa mondo jopiny joma jako pesa jak pesa to onge ma tiek. Koro an kiana wuon okane kala jotich mag jo county mondo iki ma tiyo makonyo county kendo makelo dongruok e county ma ywagruok ng'eny kamana mora ywagruok ng'eny kata mosara ok yude in time. Sirikand county ne ochako chenro madongo mag dongruok kama oting'o gedo mar lap tuke ma Homa Bay, gero kar rego chiemb jamni mar Ujo ma bende ne ochaki 2015 e kind mamoko. Jodak e alwora mar Ujo ne kod geno maduong' gi kambino, to kata kamano sani gin kod lit e chunygi nikech pod okwamo. Ne wamor ni kambini biro choro gweng'wa ka mbele kane entie ningeche kambi ndiko ji modhuro kata gweng' ka kende to no biro ting'o Homa Bay County malo kech kane ong'iswa ni biro los chiemb gwen ka to gi chiemb dhok mano ne nyalo ting'o gweng' msima malo to ka gini koro waneno ka dhi them mokwongo gedo ne odhi them kwongo chake gi ji mang'eny kae to koro dong ka ji ariyo ma koro gedo ka jogo bende odhi ma ji ariyo go dong ka to gidhi te. Kane chako igani no wach maler ni kambi ni odong mana installation of machines dwe mar ariyo kane minister of finance wacho gima chalo kamano to kana ng'iyo county gime odong to odong installation machine kata roofing pok otin me. Jogweng' mane piny owacho ma Homa Bay onyiew kuom gilo malachne romo e kabich mar gero kambino bende golo pachgi. Kane jo county nobiro mondo wamigi lo ne giwacho ni gidwa loso ka chiemb gwen ma dhi kod dhano 600. Koro kaka wan joma nochiwo lo ne giwacho ni gibiro miyowa chance mar ji 10 kaka ne wan ji 2. To nyaka odiochieng' ma kawuono onge ber ma waseneno nikech gima waseyudo onge. Kaka wan jogweng' wan gi lit nikech county chamo pesa ka mang'eny to kata mana dongruok ma nyithindwa yudi mudhi sikul nyithindo thagore athaga e kor gweng'ni onge lokruok ma waseneno. Kata kamano jodak moko to wacho ni kuom higni 10 gavana Awiti osetemo chwalo chenro mag dongruok mopogore e county. Ang'eyo ni nitiere kaka tich osetiyore tado na go akaw thuolo makende mar gone His Excellency Cyprian Awiti madhi dala erokamano nikech nitie kamogole Homa Bay County kokete Homa Bay County manyiso ni jogo madonjo ok chak from nowhere but gichako at some point of development. There are things mawaneno mane ok waneno ndalo mane devolution pok obiro and majorly wakwano kaka Homa Bay Municipality Market as a flagship project mar Awiti kendo kawuono johala loke yo mokwe. Jopiny wacho ni gin kod yie ne gavana madonjo Gladys Wanga biro chopo singo mag dongruok mane osingo mondo dongruok omed dhi nyime county. Akwayo ni gavana manyien mabiro oloknwa tich mondo wane ber nikech wan kaka Homa Bay waneno kwano maonge gimotim kata achiel mwanyalo siemo ni Homa Bay otimnwa gini onge kata achiel jothurwa. Wan kaka jogo matindo wakoso tije wakwayo ni mondo industries
mane wan gi Homa Bay town constituency or Homa Bay county at large mondo mi obed revived. En higni 10 nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pacho ka jodak e kaunti ma Homa Bay ogolo pachgi kaluwore kod chenro mag dongruok ma gavana ma sani koro wuok e ofis Cyprian Awiti osebedo ka chwalo nyime kuom higni 10 ma osebedo ofis. Dwaro mar en mondo gavana manyien ma sani koro donjo obe chwal chenro mag dongruok mana kaka nosingo e kinde mag kampen. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.